mondo chako konywa ke. Ramogi eseche ma piny owacho keto kenge mawinjore mar chwalo thieth manono kata man oywe miluongo ni UHC e kor gwenge kaonti ma Kisumu osechako chenro manyien mar kano nonro jotuo kokalo kuom lony manyasani. Chenro no muonyo omenda mohewo milion 200 e sub counties 2 kapok ne giyare sub counties duto kaka yorno mar bero chenro mag thieth e gwenge. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth ewi chenro ni. E gweng' ma Milo mayudore sub county ma Muoroni e county ma Kisumu, Monica Awino omakoyo mar chako tije mapile gi bag ne ng'eye. Gikone to ochopo e dala Selin Achieng' ma orwake kod mor. Bang' yogruok kendo mbeko machuok, ochako tije mar chwalo thieth e gweng' kaka pile. Sawa, karibu keti. Tonge. Mokwongo, oyueyo wang' simbe mar ong'we yamo. Bang'e to ogwelo ong'we yambe kendo kawo nonro mar familia ni. Unagonjwa sukari? Hakuna. Bagne ni opong' kod gige tich mar nyamrerwa ma giyudo kowuok kuom sirikal, mopogore kod buge 3 mosebedo kowuothogo pile mar kawo nonro. Kawuono, lony manyasani okawo kore kendo gwelo simbe mar ong'we yamo makonyo e pimo liet mar del kod nonro mamoko matut mag reyo odhiambo. Nyathi ma jahigni 2 ma en achiel kuom jodak ma orito e alworano. Umesema akona joto? Kidogo, sio sana. Kijoto? Monica en achiel kuom nyamrerwa ma kwan gi ohewo 2,990 e kaunti ma Kisumu matiyo kod lony manyasani e kawo nonro jotuo e kor gwenge. Tij nyamrerwa en tich ma ng'ato chiwore nikech kokihere to kinyal tiye. Oting'o gik mang'eny ahinya kendo en gima en odwan kod dwaro mang'eny ahinya. Tich nyamrerwa mar chiwo thieth e gwenge ne chalo nade ne nyamreche kaka Monica kinde machon kapok ne chenro mar tiyo gi lony manyasani ochopo negi. Kana chako tij nyamrerwa nwachako kane watiyo kod otas gi buk. Ne wan kod buge madongo dongo. Koro ne wan kod buk moro molongo ne mohewo 513. Mae wandike nying ji tete mane gweng'. Nyithindo plus jomadongo gi udigo. Wan kod mohewo 514. Mae ndigo ne watiyo kod andiko kod gik tich ka tich matiyo odiechieng' kod odiechieng'. Wantiere kod NC tracking log. Mae ndigo NC nyiso ni mine mapek. En buk ma wang'iyo kod waluwo kod mine mapek. To bende ne wantiere kod buk machielo mar ndiko malaria. Jogo moyudo ka tuo gi malaria ma wapimo malaria. Gino inga mage mane nyamreche kaka Monica kaloe kinde mane pod gitiyo kod buge gi otese. Kaka kinde ma koth chwe kamae, iyudo ka kane watero report samoro ai tich ya e pap isetiyo indiko gik moko te book kine yo idok dala koth ogoyi buge duto dhi ke pi kaka tim onge to kiny jatendi dwaro report chuno ni dhi manyo kaka idhi go gi photocopy ng'wech chak duoki chien nyaka kanye e ot kama ni setiye cha ichak idok indiko gi kendo koka kiny dhi ter samoro idhi go gi photocopy stima bendo lal kaka igo photocopy onge. Koro yudo ka jatenda ok nyalo yudo ripote samo dware. Jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda yango ni chenro ni ne gichako higa 2019 kama ne gimakore kod migawo moro miluongo ni The Living Goods mawuok e piny Amerka mondo sirgi kaka jolony e weche thieth kapok ne gitero wachno e od bura matin ma Kisumu bang' fwenyo ni chenro no ne dwaro omenda mathoth. Sama ne wachako gi UHC manyien mar the old government. To UHC no kotiyo kaka no wadwaro. To governor no timo gimoro ni a bold decision. No wacho ni odwa healthcare odonj nyaka od ji. Iluongo ni community health services. No wafwenyo ni gini dwaro pesa mang'eny. To no onge pesa gote. Koro governor no wuoyo gi partner moro miluongo ni Living Goods. Living Goods no tiyo Tanzania di Uganda. Ne gitiyo gi wach mag community health. To ne gisechako community health digitization. Bang'e ne gichako chwalo thieth e yor lony manyasani kidam e gwenge. Okang' mabende nolombo piny owacho ma ochuno nywako gi lwedo kendo yare e pacho kama ngima. ECHS ni nochak gi mar Kisumu ni. To ne gitimo upgrading ba ginyisowa ni wadwa ni utest gini. Mano kaka ne wachako pilot mar the ECHS version 1. To ECHS version 1 ema watiyogo in most of the places in Kisumu nikech ne en gi input mar national government gi marwa.
tiyo Kisumu ka. Tiyo gi lony manyasani e chwalo thieth e gwenge osekelo lokruok ne nyamreche kod jodak e yo machalo nade. Kawuono nyamrerwa en digitalized. Wantiere kod simbe mane county government of Kisumu omiyowa. Simbe gi endigo gikonyowa e yore mopogore opogore. To moloyo gin yore 4 mochung' kendgi. Mokwongo, omiyo data marwa mwasetiyo ok lalo yoma. Onge sama koro bro lali nikech otene lweta kaka tingo simuni gimora mora nika. Mar ariyo, sim ni endigo ni kod kama parona iluongo ni taskbar. Oparona gimoro be natimo pile ka pile. Ka piny orugo kinyi tang'iyo mana ni taskbar na wachango. Tadhi pango tija kaka lure kod gima dwaro. To gino okonyowa kabisa nikech waneno ka nyimine koro nyalo nyuol e hospital, owinjo ko jok magi pressure, jok magi diabetes koro ne dhi hospital nikech community health workers konyo ji gin gi mawazo ko gibedo trained to ka ng'ato ni problem e gweng to penjo. Yot kuomwa mondo wabed kwang'eyo gima timore e gweng. Wanyalo ng'eyo nyithindo matuo gin adi, wanyalo ng'eyo mine mapek gin adi, wanyalo ng'eyo yedhe motigo e gweng. Kata obedo ni sirikal osegoyo gi nyamreche ondamo majaber kamae mar chwalo thieth e yor lony manyasani e gwenge, rem moko to pod nitie. Kidhi kata irgi yudo ka thoth masin magin go en mar malaria sana. Koro ginyalo bet kata gi masin moko ma inyalo pimgo tuo mora mora. Nyamrerwa bendo med jiwogi otergi trainings mamoko mondo gibed ka gin gi information mathoth. Bende wan kaka supervisors, information manie simucha en very bulky. Koro wan kinyalo kelnwa nikech wan gi tablets. To tablets gi ok nyal data mobiro cha en data mang'eny. Koro kwanyal analyze e tablets. Koro gima ginyalo timo na mondo gikonywa, ginyalo miyo supervisors a laptop mondo wabed ka wanyalo analyze data that is very bulky for the tablets. Digitization is a very expensive agenda. In our estimate, we require around 1.2 billion to have a total digital system. So it's something that we want to do progressively, depending on how much money we can be able to raise from our own source revenue, but also depending on the partners, how much are partners willing to put in. We are in very close talks with CDC to be able to put in some money. We're in close talks with some Signalytic and some apps to be able to do. But for the first 1 year, we want to digitize 4 wards. Digital way, kata yo manyasani yo manyaka koro wadhi godo. Nyamreru ose mabor, nyamreru ose tiyo matek, to koro nyamreru ose kelne gweng mangima koting'a lwete kama. Kik gimoro timre ni dwa chaki dwoko wa ting'o buge chande. Wadhi mana nyasani. Chenro ni osedhach kendo go kang' maber e kaunti ma Kisumu kendo nyaka sani kwan nyamrerwa madirom 3,000 notiegi kaka yorno mar konyogi yudo riekni mar kawo nonro kod chiwo thieth e gwenge kokalo kuom lony manyasani. Ka bende ma en yo makare mar konyo e kelo yot e chwalo thieth manono e gwenge ma ong'ere kaka universal health coverage kaka piny owacho geto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.